Kausudo ni chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik mar omenda ma higa 2025 manobagi ka tiegruok mar jopuonje ma MIGORI ne odeko bang' jopiny rem chopo e wang' sa. Kaka jafwambo marwa Jopiny lero, ne obedo matek ne jotaa chenro no ni mar jopiny mane owinjo bed ni golo pachgi ne ochuno mondo manygi amanya e miere eka mondo gichokre mondo gigol pachgi. Chakre sa 4 mar okinyi mane chenro mar kawo pach oganda ka otende kod paro mar chik omenda mar piny Kenya mar higa mag 2025 ne onego chakre nyaka sa 7 mar odiechieng' kar romo mane oket tenge mar kawo pach oganda e kar tiegruokno ma jopuonj ma MIGORI pod ne ni nono. Jodak e kaunti ma MIGORI mani geno ne dhi chopo mondo koro gol pachgi e wi paro mar chik mar omenda ne pok ochopo kama na jod bura kod jotich mamoko mag od bura mamalo ema ne osechopo ka bende ne giwuotho koni kod koni ka pachgi chandore. Kang'iyo toka onge ng'ato, kang'iyo mbele aneno mana the officials jok ma onego utelnwa e public participation. Public oko participate tiende ni gini biro yudo mana rubber stamp mar parliament kae obiro dhi mbele. Koro wan tok wamor gi gini. Ne ochuno moko jotend loch nange kaunti ma MIGORI mondo ne go simo ne moko kuom oganda ka gikwayogi mondo ne gichopi kendo gigol pachgi. Ayudo ote kokalo kuom area chief kogona simu kolero na gima dhi mbele mondo onyisa ni mondo mi achopi. Mabiro tayudo ka ol ni gi ji matin mogi kata par. Na en bende odonjo dakika 5 bang'ano oyudo ka onge ji mopenja ndo ji onge ka. Ol ni nono. Welo be dhogi omoko ni to jo MIGORI ge karang'o motimo gi. Kane oromo kar sa 8 mar odiechieng', chenro ni mar kawo pach oganda ne ochakore kod kwan sanja mag oganda moriko ne ochopo ka thothgi ne gin jopuonj ma kar tiegruokno ma jopuonj ma MIGORI. Ombo ni mondo awinji ni to ang'o giri ma olok manyien, ang'o giri manitie, medruok manitie. County Commissioner delayed in mobilizing, passing the message after being invited through the notice because we rely so much on the support of the County Commissioner office. Jokanye kamitno mar omenda ma otele kod jobruno ma KSS Julius Ruto e kinde twak magi ne ojiwo jopiny mondo koro bed ka wuok oko kendo gol pachgi e paro mar chik mar omenda kod mamoko. Bill is in clauses. Kenyans are invited. There are some clauses already we've seen, like the issue of data protection. Kenyans are saying, no, we are not ready to go to that direction. Who are we as members of parliament? When we'll be retreating to do our report, look at the weight of Kenyans. To kendo kaluwore gi constitution mar Kenya, owinjo wa listen to gima jopiny dwaro. To kendo jopiny nyaka participate e wach loss of finance bill. Ruto ne oseo jogo mosewuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda mapod sani e kikawe pach oganda. What I just want to call upon Kenyans is that let us desist from consuming negative messaging. You know, as the Kenyan politics is so funny and so dynamic, we always look for a small area that is so emotive and spin around to just incite Kenyans. What I'm asking Kenyans is kindly participate like now here. Riwruoge mag oganda e kaunti ma MIGORI ne oseo jogo eko mane ochano chenro mar kawo pach oganda e wi paro ne mar chik mar omenda ka giwacho ni ne girem kono jopiny mondo koro chopi. Oganda e kaunti ma MIGORI Tobias Ogolla kaachiel kod jagoro mar Titus Rwa wacho ni kata gin giwegi ok ne ging'eyo ni chenro ni mar kawo pach oganda ne dhi nyime e kaunti ma MIGORI. Tie jok mwa represent ere voice ge. So expectation wa oken a particular thing a budget. Expectation wa a budget en niya paro mar raia obedo captured 100%. Kama emane public participation, then ma oken. The failure for this event, you cannot blame it on the visitors from Nairobi. No. This is completely failure of leadership in the county, and especially national leadership, where we have members of parliament, women rep, and senate. En bura kata mano mar kawo pach oganda be nigi ono oganda dhi chop mondo koro gol pachgi ka otende kod paro mar chik mar omenda kata finance bill. Kata kamano oganda ok nochopo ka bende koro iseo jogo mane ochano bura machal kod mae ma bende giwacho ni ok oketo okenge makare mane jopiny koro chopiro machal kod mae. George Juma, Ramogi TV, MIGORI.